moko biro bang'e to wan nyaka chieng' moro wawinje cha. En mane kang' wang'eyo ni moro nitiere. Koro emomiyo sani kako medo bedo machiegni kaka gimedo bedo gi chir mar paro ni gima gidwaro no chal kamano. E kaka KICC kata Bursisiol biro medo pong'. Biro gik ma kadwaro kaka gidwaro no timore kaka giparo no. To kata mana town mangima dhido kopong' ma kata kama ji biro kale onge. Koro luwore mana kaka ji rito mor margi ma gin godo. To chik ok odagi mondo mi gibed kama gibedeno. Ka ok gimono jok mawuotho, ka ok gimayo jomoko, ka ok giyanyo jomoko, to gin mana kare ginyalo mana mor kamano. Atari kwa bedo gi kata wach mar ni riwruogno mar Azimio la Umoja gichungo kendo gimor ni gintiere kaka ne gichoko weche gi kokalo kuom agents mag-gi. Bende chiko yie ne gibed gi mano iluongo ni Tallying Center. Kata yudo ka riwruok machielo mar Kenya Kwanza bende gimare. Giduto ka giwuok kendo koro ng'ato wacho ni an bende ayombo to IBC bende ogolo mare. Ang'o madhi timore? Mane emomiyo IBC nitiere. Emomiyo IBC ang' nolendi gite gisewacho ni girito lendo mar IBC. Nyiso ni giseyie ni IBC no ema biro lando. Koda biro lando gik mopogore kodgi. To kata kama chal kodgi biro kone gin kodgi. To ka gikone mopogore kodgi, mak mana ni ok ginyal gombo yie ni gidwa kao namba ma jok mane gipiem godo osewacho. Koro kata gin gi mano to girito ni ito kare ni nindo to bende un mana gi Tallying Center kaka nukono ji. Nikech ne ginyiso johera gi te ni wadhi bedo gi parallel Tallying Center marwa. Machal ma gima donjo IBC no to wang'in ma gidonjo koni. To sani nyalo ng'iyo maduong' ni gik ma gigolo gi and achiel kuom gimomiyo ne ok ginyal lando gik ma agents mage nomiyo gi ka. En ni form ni sani koro obiro downloaded e source achiel. Koro kaka igole e kaka ng'at machielo gole. Koro nyis ni duoko maru onego bed ni chalre. Ma kama nonego bed ni kama mari opogore gi moro cha. To ang'o omiyo opogore? Agent mari no wuondi koso ni machielo nade. Koro mano emomiyo pod nyaka ngiriti nyaka IBC wachi. To sani kata kuonde mane agent magi owuondo gi koponi ne nitie mogo no wuondi giseng'eyo nikech gicheko gi koponi gise download gi gite nikech downloading gini be ok yot. Kawuono gokinyi kata nyoro godhiambo nyaneno David Ndii achiel kuom jong'ad rieko ne Kenya Kwanza nyo wache social media ne gini golo tek konywa uru golo gini e group wabed ji 10 ka ji 10 nyalo golo kata mana 16 kende. Wanyalo golo gini nikech gini tek mondo grupo chalo senda 46,224 ging'eny gochiko. Koro kaka gisebedo kamano no kone gise nyiso no yie ne gino gisero ka gitemo to gino otamogi gidhi mos to johera margi bedo kanyakla. Madi bedi na achiel kuom gimomiyo ne jakom mar IBC Wafula Chebukati temo nyiso jofwambo ni podun chien. Nyalo bedo ni golo gigi tek yo machal kamano. Mane achiel kuom gino chutho mano ting'e ni mano be nyo wacho nyoro jogi nyo yie bang' ka osewacho ni podun na chien nikech kong'iyo kata mane screen ka seche manyo ji ochako wacho gino kata kikodhiambo mar tich ariyo tiyudo ka kura ni pod mana ki 2,000, 1,000 to josebedo kon. To kon to gino ne wasego to king'iyo screen mar IBC to gisegolo over 80%, 90%. Ok tango momiyo wasemiyo gigi mang'eny ka to maru pod ni piny. Koro kawuono naneno ka ne ja Kenya Kwanza mar agents margi moro mane national owacho ni gisegik 70%. To gibiro gidhi mbele kendo gibiro nyiso ji magang gitieko namba magiyudo ka gisetieko. Koro mano nyiso ni admit ni golo gino mondo mi gitim go verification te otek. Omiyo gimanyo yore mondo mi gigol gigo te. Koro jok ma lwetgi yot ma be nigi masinde mabeyo kata gilwedo be mang'eny gin gisegolo gitieko ging'eyo. Bende chuno ne nyaka duol matayo yiero pacho ka IBC rit kweth gi duto mondo mi gigol
kwan mar ombulu gi so nyalo dhi adhiya mbele olandi tek ne gin gisetieko to ne gikete e portal nikech wacho ni chenro ni en chenro ma bende tek kako tek no nyiso ni jomoko nyalo ywa jomoko to duol matawa yiero IEBC nyaka rit gi duto nyokoso tek ni duol ni oseikore gi kwan mar jogo ombulu kata mana jaloch gin ginyalo golo mana duoko. Mokwongo IEBC ok ong'eyo namba mar ji matimo parallel tallying. Parallel tallying ji time mang'eny, jomoko time e udi kata achiel, jomoko timo gi ka e media, jomoko be ok olando kata ne gitimo gi. Koro kane nyaka bed no rit nyaka chieng' moro jok mowacho ni timo tallying wachi, to duoko no samoro ok diwuogi. Koro miyo IEBC e kinde mar ndalo 7 nyaka ogol duoko kada jomoko notimo tallying, to bende ng'amoko timo tallying bende IEBC ok bidonjo ne. Be ok bi chwado gi bok bi penjo gi namara ang'o ne ok timo tallying. To en ko ne kigombo ka chunyi moro ketie tidonji tim kiparo ni ok iyie gi gik ma IEBC timo ni. To kopo ni bende iyie goro beda piny pod obro golo gini kaka wagolo. To kata kitimo to dani ne ibed gi thuolo mar neno gima watimo. Koro IEBC e yo machiek ok birito nyaka jogo gol gige giten. Samoro nitiere makata nen ok bineno gi sana ka IEBC ogolo gik maging'eyo ni machal gi margi. Ok gibi wacho ni be maro maber magide wacho ni wabene marwa chiegni mana kamano. Ok ginyali. To jok ma bende gino notamo, ing'eni ji mang'eny chako to wege kore kucho. Koro ji mang'eny ma bende ne chopo ng'wech otamo mar timo tallying no, be ok bi yie ni notamo, gilenga kucho. Koro mano emomiyo IEBC nyaka gol, kada jomoko osegolo, kada jomoko pok ogolo. Be ok obi penjo gi ni to uyie ni waromre maen, gin margi chama gigolo. Koro en responsibility mar ng'at mane golo chama lo ne to be ne en adier koso ok en adier. Kato bang'e daktari ntiere wacha be no chando